na tuwapee heshima na tuwapee amani wakikitumia. Kawadhi pinje maoko ni ringre abiriyo osegol kowuok e geche mane omoko e oula e piny mar South Korea. Ramogi 26 oseyangi ni otho ka ji 10 to oseyudo lipodegi ni ok yudre. Ok oseyangi ni chutho gin ji adi ma pod omoko bang' oula ywerogi e yo lalo ma en mita mohawo 700. Geche 15 oseyangi ni omoko e olalo no. Koth mapek machwe e piny South Korea osekelo oula e thoth gwenge makono. Achiel kuom oula madongo mane oywero olalo makoro oywero geche ma ok tin ne 15.